koro ni gidhi manyo, ginyalo manyo lawyers ma koro dhi defend gi kachacha mondo gi present case gi. Gimbe giwach ni one innocent. Mondo koro kata ka jogo gologi to gologi on the basis nango. Wan wasawacho kaka gini ne en, wasawacho koro en up to you mondo ne ka ne watimo gima rach kata ne watimo gima ng'o, ne watimo gima ber. To koro ing'e ni en gin, it means ni gin gikawo stand ma koro liwe liwalo. Iwinjo, liwe liwalo. Wang'e ni wanyalo wuok, wang'e ni ok wanyal wuok, lakini we wadhi kachacha mondo wawach gimoro amora ma wanyalo wacho mondo wa defend ourselves. Tinyalo yudo ni samoro gine no nyalo bedo commission no nyalo bedo ni, I mean tribunal nyalo bedo ni wegi. Nikech ing'e ni king'iyo politics en gima very funny, en like a chess game. Koro ibro yudo kata ni samoro e tribunal nitie joma nidwa ni mondo gol. To joma nidwa ni mondo golgi ema samoro sa resign. To joma nodongi inyalo bed ni sirikal nyalo wacho nango ni at least you present yourself and we had an independent ango. We had an independent tribunal manogolo their findings to yudo ni you are clean. Unuler. Koro kane unuler kara koro kwadhi timo nade. Koro ing'e ni mano be koro it's a game of weight. Iyudo ka koro joka ka gine joma nong'e ni gine mok dwari ka gine magitimo nao. Gine magiwuok in advance. To jok manong'e ni ginyalo play negi political cards. Gine magitimore nade, gine magidong. Koro gine magibro bedo gi institutional memory mar commission. Koro mago possible political machinizations ma wanyalo wacho ni wabro neno kasa adhi kaka bro bet. Lakini gimoro nadwa